Achiel kachiel kuwuok Mama Grace Onyango Social Hall e boma maduong' ma Kisumu twak marwa dhi nyime ka koro wakawo thuolo mar duoko penjo. Openj kod jaduong' Odemba kaachiel kod jaduong' Orek kaachiel kod bende Sylvia penjo momakore kod weche mag jopiny. Mokwongo ne en weche motenore kod kaka County Assembly ma Kisumu osebedo katiyo ahinya kod telo maduong' miluongo ni executive. Mheshimiwa Seth Ochieng Kanga, inyalo duoko motenore kod weche mag telo ma Kisumu County. Mar ariyo, openji kaka weche chalo, weche mag zoning and staff gik machalo kamago. Mar adek, openji weche mag ni to Joluo to nyiso ga jatend piny ang'o seche mobiro kuom ji. En siasa ni en berruok koso manyo ne jopiny dongruok. Erokamano George Bati. Yes. Ano ka Sam Odemba. Penjo mabeyo kabisa weche mag agriculture, weche mag factories gi supermarkets. Tadwaro ko Sam ni kidwadu ng'iyo gigo mag kejen gima elaborate mokanya wacho kani. Yes. The state of the county address. Governor timoga state of the county address every financial year. Gains ma Kisumu osemake as a county. En gima elaborate. Luasi mwasekete weche mag agriculture, weche mag revival mag kata weche mag rice in the Greater Nyando, East Kano, West Kano irrigation scheme, kata aero irrigation scheme, kata mana irrigation schemes mag achung kenda. Kidhi weche mag factories, mag niang, ing'e weche mag sirikal sani uwuok weche mag keto factories ni bedo mag sirikal, gibedo privatized. Ni ohala sirikal wuoke. Koro kowacho ni county government cha gero factory ba wora. Ka national government ema sani uso factories mane lwetgi mondo dhi wegi. Tan gima ng'eyo ni Kisumu county government oseketo lwasi maber kaachiel gi national government gi kwe mantie Kenya ka. Ma dukni oseyaw kata mana nyocha 2 weeks 3 weeks ago ineno ka Kushi Motors oyaw kar moto market kachok kama ne very volatile mane ng'ama nyalo dhi e unge. Mana paro ni kwe mar siasa mosebedo ma wan gi broad based government gi lwasi mwaketo. Mar ariyo, openja ni supermarkets wasendike ji adi. Ing'eyo ni an kaka MC market Milimani ward. Supermarkets mang'eny ni market Milimani ward. To sama indiko ji supermarkets go, wa make sure ni equity obede. Okwangino ndiki Joluo adi. Nikech Kisumu en kama cosmopolitan. Nitie jo Kisii, nitie Waloya, nitie Waindi, nitie oganda mopogore nyakoria. To watemo matek ni 70% ma jomondik kuondego koyawogi bedo oganda ma Joluo. Okwangino wuok kanye, no wuok Alego, bedo ni ojaluo irrespective of kama uwuoke. Modong 30% to nyalo dhi ne oganda moko. To kanyal profile ng'ato, nadwa name ng'ato ka ng'ato ka wuono ng'ama sende. Kapani mano is against the law. Okay. Mugik. Ng'ato uwe about Samuel Arek, uwe about Jowa, mane sirikal. Ing'eyo ni sirikal mwantie mar Kenya Kwanza ni. Ng'ama nigi contract gi jo Kenya. Mano uso ne jo Kenya manifesto. En William Samuel Arap Ruto, daktari. Ene mana en contract of Kenya. Then gigi moro ni bottom up transformation agenda. Mawaziri Mbadi, ko year minister, gi waziri Wambai. Gi drive agenda mar William Samuel Ruto. Okena agenda mar Raila Amolo Odinga mar ne chulo ji siling 6,000. Koro anything Mbadi timo revolve around and bedo within the confines mar bottom up transformation agenda. Akianu winjo kama kelo no. Mogik. Sylvia openjo weche magni ka president obiro ka to wapenji. Ingeni president ko biro ka to biro graduation ceremony kaka kachacha. Ten ceremony molosi manigi program magara amondi ma jao UDA. Onge gi nafas kar mar wuoyo gi president kanyo. Kacha na program molosi magara kinyo wadhiye mar nyota. Isa program molosi mokinyal wuoyo gi president kanyo. Onge gimi nyalo wacho ne president kanyo. Omiyo wan gimo wadhi engage gi president going forward for 2027. Okay. Because sirikal mwantie ni to en mar expert. Omiyo sani wawuoyo gi sirikal kaka ODM mondo kochopo 2027. Okay. To weche machando ugo gi 20 point agenda ka wawuoyo mondo